wach wuoyo, ok wajiw wach ng'anyono. Wan wajiwo mani jowagi owuo, mana kaka osebedo notimore kata ndalo mane Raila Odinga nowuoyo gi Kibaki kod handshake mar Uhuru kod Honorable Raila ma kwe nobedo. Now nitiere statement moro gisungu wacho ni the buck stops with the leader. The buck stops with the leader. Koro matene ni at the end of the day onego beni jotendwa ariyogi bedo piny mawuoyo nikech gine ma gichung' ne jo Kenya. Mana kaka Honorable Aoyi nowacho ni e piny Luoland ka Honorable Raila Odinga owacho gimoro, ji biro winjo. President be kowuoyo gi joge, gibiro winjo. Koro an gi yie ni sama jotendwa giendi owuoyo gi jogi biro winjo, ma ka koro gibedo ji ariyo ma giwinjore, to kapani ji nyalo hinyore. Nikech ging'eyo ywak ma ji ni godo. Honorable Raila Odinga ong'eyo gima timore Kenya ka, ji ong'eyo, koro ka ji osepimone, en be ong'eyo. Koro ka gibedo piny gi president ma giwuoyo, wan gadier ni gi represent the whole of Kenya. Koro gimoro be ni penjo ni to ng'at ma odenyo be inyalo yalne. Adanyisi ni gima timore Kenya ka omako ji duto te. Kendo wach kech no to ogo ji te. Ji dwaro chiemo. Mano momineno ka ji wacho ni hawa, ang'o midwa miya ot taonge gima dwa chamo. Adona kuonga chiemo mondi, sama se chiemo to anyalo bede ot. Kech dang' abede ot ka chiemo onge. Koro wach